En geno maranerio makare nyakuramga juang machignya hinya chendo ni mara manypinye kawuono wuok tich ai prayo koda bich dwe maraboro ganario prayo koda bich di chena be ni geno ni jopuonjre uje be ni yepo nyakuramga juang kata kamano midhiero bedo kuone opogore kotenre koda rem mar chwalo menda mabende sani krode koma skunde korontiere kodo ng'ur ma en baka mwadhi goyo kanyo gi wendo dhi ma kawuono ma ina kelo misori jagoro mar kupet wadhi ng'iyo weche go motenre koda somo ng'ur ma osebede ting ma serikal onjo be ni bedo ganya kotenre kod singo nyakuramga juang mono chiw ne oganda jo Kenya e kinde go mag campaigns ka bende mokuom jonyuol to koro kwa jatend piny Kenya William Ruto mondo chopie singo no mar siro somo makare bano singo ne oganda jo Kenya e kinde go mag campaigns ma gin twak modhi bedo godo bang' weche manyien kaka pile waroko pachi lai mar ote machuok na 3:6 no kabe wantie live Facebook Ramogi TV KE mbui mar SK Chel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube Magetundweche. In Kotiende Medical Center in Homa Bay, fabricated clinical documents with a single person signing off for both day and night shifts over consecutive days. Migao mar thieth oyango ni osechungo chudo mar siling bilion 10 ma ichechne gin mane osiptende okwaya guch thieth mar SHA e yor mibadhi. Ringre mamoka ang'wen okuny oko eliete mantie bungu ma kwa Binzaro ka kwan no koro chopo 13. Serikal wacho ni pesa sekel joyeto japuonj wacho ni pesa onge. Koro riembo nyithindo zakaza makare bende serikal nyalo ng'iyo wach education. Mane big issue monego bende serikal ng'iyo education gi yal. Jonyuol pod yuago pek e kinde ma koro yaw skunde ne tam mar 3 ka serikal to singo ni omenda mag skunde idhi chwal e jumani. Machiegni nyakuramga juang chendo en ramany piny wantie gi Lizo Tieno ma en jaloko marwa nyinga Lydia Hokeo. Ositende makwan gi romo 45 idhi lor tiyo gi okumba mar SHA kachop tich abich jumane kalora gi mbadhi motudre gi chudo mag pesa ka owuok e agulu mar SHA ma oyangi kod jatend migao mar thieth Eden Duale mabende oyango ni listi ma SHA osegolo hewi chudo ma osechwal ne osiptende gin ma adieri ma onge chudo mora mora eigi. Kaka Juitho Mondi lero, Duale okoni pod nitie kwayo mag chudo mane ogiromo bilion 7.6 mar dwe maraboro ma pod girango kamago ma osewito oko en maromo bilion 10.6. Osebedo liet kowuok kuom jopiny, jochiw thieth, riwruoge mag ute thieth nyaka e mbui, liet mane ochakore bang' listi mar chudo mar SHA ne ute thieth, nyiedhore e lela. Migao mar thieth osebedo ka oling kamach bebni, mak mana ni kawuono giwuok oko mar duoko moko kuom penjo ma osebedo. Jatend migao mar thieth Aden Duale owito oko ma wachore ni ne gichulo ute thieth ma ok tiye listi mar chudo manyicha olandore e mbui. E twak ma Duale obedo go kawuono, okoni nyaka ne gidar kendo chako tiyo kod okumba mar thieth mar SHA, gisebedo ka gitemo dino rode mag kuo, kendo ni nyaka chop kawuono kwayo mag chudo manengo giromo bilion 10.6 osewit oko. E ripod Duale, kwayo mag chudo manengo giromo bilion 7.6 pod irango poni gichopo e rang'iny mar chako chudo. We have the health facilities, their names, their bank accounts, and we can account for every shilling we have given to them. The chairman of the Social Health Authority has no relationship with the hospital called Ladnan. We don't want to know a situation where somebody will say this facility is near the border of Kenya, this facility is near the border of Tanzania. I think we should be very fair to the people of Kenya. So we have the evidence. So the people out there who are making noise, tell them we have evidence for you.
ute thieth bende kama oriwo mag piny owacho, mag ji giwegi kod mag kanisni bende oseketi rameny kod ma osego marufuku kod tiyo kod okumba mar thieth mar SHA, kama oriwo Kotiende Medical Center manie kaunti ma Homa Bay, Kotiende omien kod chuogo bok mag thieth ka gitiyo kod laktar achiel e gosei ne jotuo duto otieno kod odiochieng'. In Kotiende Medical Center in Homa Bay, fabricated clinical documents with a single person signing off for both day and night shifts over consecutive days, which to us is humanly impossible. We have facilities where health workers, employees of that facility, themselves were patients. So they were the patients, and those who are treating them also became patients, and we have the records, and they were claiming and filing claims so that they can be paid by the Social Health Authority. E thuolo mar jumachiel mabiro, Duale osingo dino ne ute thieth mamoko 45 e pacho ka mangima e counties ma opogore opogore. We are in the process of degazetting a further 45 facilities who have been flagged for fraudulent activities, and investigations shall be commencing very soon. So before Friday, another 45 facilities will be degazetted. Kata gisingo mar chudo tarik 14 dwe ka dwe, nitie ute thieth mag ji giwegi kod mag kanisni mapoko chul kuom mahao dweche 3 koro. Judith Omondi, Ramogi TV. Jonyuol e gwenge opogore opogore oseyomyom ma piny owacho kete chiwo omenda mag somo ne skunde. Gino magiwacho ni kelonegi pek e kinde gi mabende ochumi pacho ka ntiere kamarach ka omenda bende onge lwetgi. Korka kore jagoro mongiore migaono masom Julius Bitok osingo ni omenda mar somo biro chopo ne skunde duto mag piny owacho kapok jumani orumo. En wuoth makoro chomo skunde ka jopuonjre yepo ne tamra 3 machakore jumani. E kuonde idho geche, jonyuol gi jopuonjre chopo mar manyo yore mag chopo wuodh donje skul e thuolo ma sirikal ochiwo. Kata odoko ni iyepo kamano, ng'ur pod nitie e wi pek mar chulo omenda mag skul to kod digni mar omenda chopo ne skunde ka wuok e sirikal. Sirikal wacho ni pesa sekel, japuonj wacho ni pesa onge. Koro riembo nyithindo zakaza makare bende sirikal nyalo ng'iyo wach education. Mane big issue mone bende sirikal ng'iyo education gi health. Gik moko ka ging'iyo to hapa ni gik moko dhi beda maber. Kama wazazi tunapitia hali ngumu sasa. Manake hata school fees hatuna. Wangu mmoja ameenda pale lakini mwingine bado angali kwa nyumba. So hata pia imekuwa ngumu kuona vile hata tunaweza raise ile pesa yenye itaweza kuwarejesha shule. Pek mar ngima bende omiyo moko kuom johala ywak ni wang' ne ochumi odewo nyalo mar jonyuol nyiewo mwandu mag skul. E kaunti ma Machakos e skund sekondar ma Muvuti, ywaruok ne omuoch bang' kane odine jopuonjre rangach kuom rem chulo omenda mar tuition, gino mane ochuno obila mondo omi ochopi mar keyo tulono. Jonyuol no nyiso ich wang' margi kaluwore ni kata omenda ma gisebedo ka gichulo giwacho ni itiyo godo Arietha, japuonj maduong' mar skulno, to nodagi wuoyo e wachno. Hii mambo ya tuition, to me as my understanding, tuition is not mandatory. Mzazi akisema atalipa well and good, asipolipa hapana, but sasa hii ikawa ni mandatory, inaekwa kwa school fees. Inafika wakati mpaka wanafunzi wanafukuziwa hiyo 2000 waende. Apart from the 2000, we are also asked to pay for another 2000 for development, which is not a bad thing, but there is no accountability. Clearly there is no accountability. Tokorka kore, jagoro maongiore migao mar somo Julius Bitok osingo ni omenda mar somo biro chopo ne skunde duto mag piny owacho kapok juma ni orumo. Mabang'uru wuok e wi deko mar omenda. The government has put in mechanisms and measures to ensure that free primary and free day secondary is supported to the later. I want to say the policy is in place and it's intact, and we have already engaged the National Treasury, and we are expecting that before the end of the week, money for capitation will have been sent to our schools. Ringre mag ji maromo 4 okuny oko e liete moyudi e bungu ma Kwabinzaro e kaunti ma Kilifi machiegni kod bungu ma Shakahola mayande oyudi e ringre mathoth mag ji ma ichich ni ne odonje iye mar din magalagala. Chenro mar dhi nyime mar kunyo lietego maromo 27 e bungu no kanyaka sani fuoni mag ringre dhano mar 18 oseyudi e thuolo mar jumachiel.
Okwach kichoyango ni nonro makende mar DNA ochan tim mar fwenyo ringre mafuonigo owuokie to kod kwan ringrego. Kolose bunguno, Commissioner mar obila manam chumbi Roda Onyancha wacho ni gisema komiyo ma en achich maduong' kod achija moko ma itudo gi tayo alam mag din makochi alorano. Obila kwa nyuond ji ma oresi e din no mondo mi oyienegi dok pacho kendo rwakgi ma onge akweda. Fit organizations to reach out to the family members of the first Shakahola 1 victims that had been released to their families, so that we can actually confirm that these people are actually with their families, because as we've seen with the case of the victims that had been found here, the ones that have been operating this cult, is that they are among the victims that had been released to their family members in the first Shakahola. We've arrested the main culprit, the lady who was operating here, and also for 10 other suspects. So we have a total of 11 people who are with us. Investigations are going on, and also we really want to investigate and establish who sold this land to her, because this is Jakama Ranch. Obiala notho mar jal moro moyudi ka ojuang ringre e Gengandara e gwenge ma Kikuyu e kadak ma Muthiga ya paya ma Nairobi Nakuru. Joneno wacho ne giwinjo gwandruok to kane gichopo gineno kama osenindo ntiere kod adhonde moko machal kod mag pala ka ringre to ojuang mana but gache. Jatend obila mag ofwamb kich bade ma Kikuyu Omondi Ogola oyango tho makamano kendo lero ne gichako nonro matut gima dekel nek makamano. Ringre otere kar kano ringre ma PCA Kikuyu. Kuna wase walimada na wakanini azino wase wengine wakakuja kumpora. Mimi niliona walipora pete, wakapora mfuko, vitu kadhaa walimpora, vitu mingi sana. Nimepata huyu jamaa amelala hapa na ni kama amedungwa kisu hapa mahali, amefunikwa sweta, amedungwa kisu mbaya sana. Hiyo ndio inaonekana imemmaliza, na kuna furuku imefanyika hapa. Kuna damu karibu kila mahali, imetapakaa kila mahali. Ni kama walingangana, wajaribu kungangana na wale wa jamaa, ndio akakumbana na kifo yake. Alama yenyewe iko kwa kifua, iko na alama kubwa sana, na hiyo alama ni kama ni kisu ndio imetumika ndio akakufa. Today morning at around 07:30 hours we received communication from the area assistant chief, the police officers from Pino and the DCI Kiambu rushed to the scene. We have processed the scene and we have taken up the investigation. So I think later on, after we find we will be able to brief you on whatever comes out from the investigation. Jabodaboda kod kwetha grube magrawere kawuono oketo kwe e kindgi bang' romo mag jotendgi gitendo bila ma Central Kisumu matimore bang' lweny mosebede kindgi kendo kelo lal mar mwandu mag riwruok bodaboda e kaunti ma Kisumu. Jakom mar riwruok jo bodaboda Jacob Ogambo koriwore kod jo ohala ma bus park Willis Akoth olero ni kwe dibede kindgi kendo achija moyudi karocho kwe biro kawnegi okang'. Bende winjruok obedo mar chulo mwandu mag jo bodaboda manyowang'. We are declaring peace. Amani, Kenya. Our county number 42. Amani, Kisumu. Amani. Bamire thuolo kendo wacho ni washua police. Nang'ata ng'ota mobotio tich gi sector mabada marach omake mondo face law otere court wan waonge kanyo. In terms of our office, Boya Akoth owacho ni dhi manyo resources, onge kako dhi yudo mondo office wa oger. Wasemiye budget magikwa manyo kethre ose accept kendo kao. Wakwayo ni kwe obedi kind ng'ata mowinjo ujumbe ni kwe obedi e kindu. Onge wasigu wa jo Kisumu wate waerre uru. And we have agreed with all the teams here that they go outside there, they talk to their people in those industries they work, in ensuring that they understand what really happened in this meeting, so that they can keep peace in our great city of Kisumu. Yeah, our first concern, we want to get justice for those who were affected, particularly those who did those heinous crimes, to be prosecuted. The issue of rebuilding the buildings, we shall talk to the leadership this county to also help our team from Bodaboda.
so that they can also pick up again. Kurom Gajwang enda kapagare bang sa chiela midhiambo chendo era many pinyero kamana henya kumketera Mogi TV na singo kao pachie weche gi manyien anya to kutendre gi weche mawa kelo ni Engineer Lazaro Kanyamboko joni somo nyaka mi first priority hakanya dwaro ni uwog from consumer market to big export zone wachoni otherwise derepe bende koro nyaka bed soba sama nyithindo doki school waol kod uwi matimore pile ka pile kutendre kod masiche magapaya mano Engineer Lazaro Kanyamboko mar Kariobangi Jamaguje Kanyada East neno ote mara japunja Dina Makopere mano kanyo mwalimu Joseph Yo wachoni amora hinyagira Mogi TV makmane gi makoro buogo ganda eni ministry ma ne Uganda ogeno kuom gi kaka mar somo kod mano mar thieth mano Uganda geto bedogo gi geno to makoro chandruok nitiere wachono kwa jatend piny Kenya William Ruto mondo miyo ne ka konyo Uganda wachoni gin bende lamo margi na mondo mi weche obedie maber e piny Kenya waduogo matin nyakoro mga jonda kama chokende manda many piny kikidhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. If I dream about it, Zenka will fund it. Whatever you're aspiring for, Zenka will fund it. Since 2018, Zenka has been funding dreams for over 10 million Kenyans. Join this community of dreamers. Visit Play Store or App Store, download the Zenka app and borrow up to 200,000 Kenya shillings to actualize your dreams. One loan, a lifetime of possibilities. Zenka, smart loans for smart people. Jako chon loyo dhi kajuoga, ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Ankane pokaromo gi pari gimora mora ne nikare. To chakra go wanga kuome, haonge ko kata matin. Aneno mana ka gima ringo neko. Owadwa haonge ko kata matin. Adoma neno pari. Owadwa chunya chandra hinya. Anodo mana pari kende kai. Sanju. Mos. Sanju onge hiyo kanyo. Maiye jogi tesa ne kia. Sanju Rajiv to Rajiv e Sanju. Wow. Donge main gima ber. Donge kai wanoromo gi gima wanne wamanyo. Machiegni kendo nyakoro mga juang chendo en ramany piny wadhi mbele gi weche manyien. Moko kuom jotelo mawakeini pacho ka wuok oko mar kwedo lwenje udi magi wacho ni thoro jimbore pacho ka thoth jogo moro ratechgi e miero luor goyo ripode makamago ne obila ko jokena ratich oganda gino makoro weyogi kod hinyruok kendo girem yudo ratechgi.
Kuom mano ne gikwayo jopiny mondo mi oti machiegni gi obila. Maneno ni jogo moroch ratichgi ogoyo report ka obila ka giwacho ni kwero mar mier owinjore ket nyime e kinde mikedo gi lwenje mag kit chwech. Ne giloso e kar chung'od bura magem bang' yawo ayanga kar goyo ripode mar jogo moroch ratichgi kata SGBV Center moger kod apis mar jaod bura ma kaunti ma Siaya Christine Ombaka. Kama mama minakaa vile inatakikana. Kwa hivyo watoto wetu wasome. Tunakataa sexual and gender based violence. Tunakataa femicide. Tulipitia pale akafungua GBV Recovery Center na mimi nikupongeze sana. Kwa hakika pengine ni ya kwanza ama ya pili katika nchi ya Kenya na mimi nikupongeze kwa kujali maslahi ya wasichana wetu. Usichape baba na baba usichape mama. Kushinda baba na mama wanachapana, afadhali hata msome Biblia usiku. Piny owacho mar kaunti ya Migori dhi nyime kod bago tuke mag nyiso oganda kitgi kod timbegi motelo ne romo mar mong'ere kaka Piny Luo Festival ma idhi bagi e kaunti ya Migori giko mar higani. Jafwambo marwa George Juma ne giler koa e kaunti ma Migori. Maotero mar nyiso oganda kod timbegi mag oganda Luo ma otich kaka Piny Luo Festival ma ichano time giko mar higani e kaunti ma Migori. Tend kaunti ma Migori dhi nyime kod bago nyasi mar oganda kitgi kod timbegi mag ogeni mopogore opogore e kaunti ni. Bang' bago nyasi ma kama isab kuonde ma Kuria West kaachiel kod Kuria East, nyasi ni ne obagwego mag Nyatike kama oganda mawuok e dhoudi mopogore opogore ma oting'o joluo kaachiel kod Bama Uhuru noyudo thuolo ma nyiso kitgi kod timbegi. Ne jirego nyaka pong' ma nyithindo kia sani igo chong gi tirego gi kia maka gineno ka to gikoni kare gigi ne timore chon gibedo aware. Ne wachieme e san moro miluongo ni Kituba. Kituba en bau mopa ma ne kao shape mar fish, aol fish. Hot pot masani chon ne wan gi gimoro miluongo na data mano chwego thith. No nyalo keto kuon maliet for a very long time. En bende en kacha. To Migori County ka kwang'e en gi kabila mopogore opogore. Mane momiyo gima chalo kama be nyocha wasetemo e piny Kuria. Watemo mondo wawach ne ji ni gimoro biro maduong'. Koro mondo gi ikre maber. Oganda to nyira weno yudo puonj ma otende kod kit Luo kod timbegi ma oting'o kit tedo machon. Wechego magolo kodhi dala, tuke kod mamoko. Leo hii ni nzuri kwa wastani. Imetuletea mengi, inatufanya hata sisi Wamuru tunajulikana katika Migori. Anyalo nyiso ni wariure mondo wabedi kanyakela wadhi kwatimo timbe wa mano watimo chon. Rudho walemo to lakini watimogi mulemo kibitamu watimogi. Da pima idiero kaka ne jomoko diero ka nyithindo moko ne pok oneno. Rege pong nyithindo moko pok noneno gikia kata ni rego na. Ogendini mane ochope nyasi ni mane otele kod apisa maduong' e migawono mar kit chwech e kaunti ma Migori ngero Sogwang' wach ni ber ka jiwo kinge mar rito oganda kitgi kod timbegi. Kata kweche mane timore dala nyithindo masani kia kata kakitimo. Kata ni mama gini kawuono ne gigolo pur. Waritre gikia gin gibeta beta ni gin kanyo ero kata mama gi baba no golo pur kata no golo kodhi kata no duogo cham gi kia ni no duogi. Ine manyaki nyisge ni nyithindo ritre uru kata ka ng'ato tho kata ritruok kaka ginyalo ke ka ji ke dala gi kia. Koro ningo sani joma sani ok puonj nyithindo kaka ji ne joma chon ne puonjowa. Nitie gik moko mane timore chon ma nyithindo wakia makata sama ne an kane nyikwaya ne penja niya Dani to ma en ang'o? Ne gineno kumba ka
gineno rachungi, gineno gik moko aya kuna nanga gini. Mun to mabe chiemo tichame gang'o. Apis maduong' e migaono ma kichweche kaunti Migori Ngero Sogwang' wacho ni gimor ka oganda oikore marito kitgi kod timbegi mabeyo. Aparo ni gima gini nyisowa bende ni wayud thuolo waduog kuondewa mane waaye, nikech dog kuondewa mane waaye nitie moko mane otegno mane medo gerowa kaka oganda, to maricho to bende wawe. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jan piny Kenya William Ruto yango ni tarik 27 dwe mar 8 higa ka higa biro bedo odiechieng' mar dhialo katiba manyien. Hochako tich ayanga pacho ka higni 15 mokalo. Mana ka jafwambo mar Armstrong Osutu alero jatend piny okone odiechieng'ni biro par kaka mano neno ni lokruoge mathoth obiro ne jopiny pacho kae kata kamano tich to biro dhi nyime kaka pile. Piny owacho gikone koro kawo okang' mar keto ayanga tarik 27 dwe mar 8 higa ka higa mar timo rapar ne katiba manyien mane opuodhi e higa 2010. Higni 15 mokalo tarik 4 dwe mar 8 higa 2010 jo-Kenya nochokore kod geno mar lokruok kaluwore kod paro mar lokruok e katiba mane oketi e nyim jopiny. Ji ne odhi e debe mar goyo ombulu mar paro ewi katiba. Jo-Kenya ne okalo katibano. Tarik 27 dwe mar 8 higa 2010 mane ne jatend piny e kindeno masani osenindo Mwai Kibaki ne otelo nyasi mar keto e tim katibano, ka nyasi makamano ne nyiso lokruok maduong' mane jopiny nigo kod geno mag lokruok e yore mag telo kod chal mar ngima jopiny. Higni 15 bang'e jatend piny William Ruto koro yango ni tarik 27 biro dong' kaka rapar ne katiba. E ote mare jatend piny oyango ni odiechieng'no ibiro luongi ni Katiba Day. Jatend piny koni katibano osekelo lokruok mathoth pachoka kama oting'o keto telo e lwet jopiny, pok maromre mar mwandu kod rito ratich oganda. Odiechieng' Katiba Day ibiro lu pachoka mangima kaachiel kod apise mag mbetre mag piny Kenya e pinje maoko. Kata kamano, Ruto yango ni odiechieng'ni biro dong' kaka odiechieng' mar tich kaka pile, kendo ni apise mag piny owacho pod biro tiyo kendo jotich bende pod biro chopo e tich kaka pile. Jatelono koni sirikal mamalo kaachiel kod mago mag counties, apise piny owacho kaachiel kod sikunde duto biro tayo nyasi mag hingo Katiba Day. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Mago mag tuke kocha mar Gor Mahia kaachiel gi tend club no bedo gi romo mokwongo e kindi gi jotukgi mane tugo tuke mag CHAN. Ne en romo mano jotugo thuolo mar twak gi kocha manyien kendo miyo gi chenro motelo ne chakruok season manyien mana kaka jafwambo marwa James Opondo lero. Kogalo biro bedo gi tuko osiep e piny ma Tanzania dwe manyien kapok gitugo tukgi mokwongo mar league gi club mar Bidco tarik 21 dwe mar 9. Dok thich gi oko e tuke mag CHAN, jotugo mag Harambee Stars ma bende tugo ne klab mar Gor Mahia no bedo gi romo gi kocha Charles Akonor, romo ma bende ne oyuorie gi jagoro mar Gor Mahia kaachiel gi jalup jakom. Michael Kibwage, Lewis Bandi, Siraj Mohamed, Felix Oluoch gin moko kuom jotugo mane obedo e romo no. So far nimecheza ball, nimekuwa teams kadhaa na pia ukiangalia former team pia tulikuwa na ambitions za kushinda ligi na so forth. So na feel kukuja Gor pia imekuwa ni another step because na feel pia nilikuwa na need a new environment. Na new environment pia in terms of kupata pia team pia the same caliber ama hata zaidi kidogo. It's a big move for me. Nilikuwa natarajia cause nimewakaa hizo miaka zote nadhani nimekuwa Bandari. No, it's the right time I think to make a move. Hopefully itanisaidia more kwa career yangu. Club mar Gor Mahia osebedo ka timo orako margi e bwo kocha manyien kuom jumbe adek nyaka sani. En orako mapok onywando jotugo mane nitiere tim mar Harambee Stars ka kocha Akonor lero ni omiyo jotugo go yweyo mar juma achiel kapok giriwore gi jotugo mamoko e timo ikruok ne season manyien. We have now 10 players in the national team and of course, if they join us at the right time, it will be very, very good for us. Of course, we are in the prison process. We're doing a lot, and that we want them to come as early as possible. But of course, we are aware there is another
national assignment, and so we want to see who will be out, who will be in, and then we'll take it from there. Kanomedo wuoyo, kocha Akonor olero ni pod gine chiro mar manyo jotugo mamoko kata odoko ni klabno osenyieo jotugo masulwe kowuok e klepe mamoko ma biro gi tuke mathoth season manyien ka geno margi en medo jobak ka achiel gi joloyo ka en e twak kinde ka kinde gi tend klabno. We are quite certain for what we have now, especially we were short of defenders, centre backs and stuff, and that is our major problem now. But we are okay. We know that after everything, they will get back to us. They will go to the national assignment, and at that time we will also prepare for this short period of time where we will go to Tanzania and stuff. Our worry is how to get the rest, especially in the centre back area. Tokuok gi lwetgi nono season mokalo, klab mar Gor Mahia nigi ting' mar kawo kombe season manyien. Michael Kibwage lero ni donje klab maduong' kaka Gor Mahia biro mana miyo gi mijing'o mar loyo kombe. Nafikiri experience tumepata kwa hizi games za CHAN, ukiangalia timu yetu ya Gor Mahia tuko na wachezaji wengi wenye walikuwa kwa national team, so hiyo experience tumepata huko, hopefully tutainstill kwa team tusaidie team. Unajua sometimes ukikaa mahali sana hata comfort unaanza kuwa comfort zone sasa. Basi sasa nafili pressure ya mafans itanisukuma zaidi. Juu pia sasa hii nataka pia kumaintain status yangu hapo national team. Na ukiangalia national team pia fan base bado iko juu. So ukiendelea pia kwa ligi unacheza na ball ya pressure hivyo ya fans, inamaanisha utakuwa na more experience na utazoea haraka, so utakikuja kwa international stage utakuwa tuko sawa. Motelo ne season manyien, Gor Mahia biro dhi e piny mar Tanzania dwe manyien kama ogwel gi tuke mag osiep. Kogalo biro rakore gi klab mar Bidco tarik 21 dwe manyien tukgi mokwongo mar lig kapok gitugo gi klab mar Sofapaka tarik 27 dwe no. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Rokamana nya James Pondo japecha kuom report makamano Nyakoronga Juang kwa dhibela ni team mar nyiri mar Rainbow Starlets ne okao kombe mar nyumba moja foundation back to school tournament mano bage sub county ma Awendo. Rainbow Starlets no lo team mar nyiri mar Raruo Kadera FC gonde ariyo kuom nono tielo mar finals mano tugi elap mar school primary Mayago. Team mar Yawuowi mar Kuja Sambo bende no bedo jaloch e opich adhula bang' lo team mar Angogo FC gol 1-0. Tukegi mag adhula motesi kaka back to school tournament nosir kod Polo Nyango ka okalo kuom nyumba moja foundation okang' mano opoko jodak ma Awendo mawacho ni ka opogre kod miyo rawere thuolo mar nyiso weregi bende ne okonyo e kedo kod mako iye mag nyiri e kinde ma olor school. Keche gima jatelo timo miyo sani nyithindo manyirigi kar dhi bayo to gitugo mpira kosetugo moa kool kama odhi mana nindo. Gimomiyo neno okelo tournament ni nimro nyithindogo no paro gino matung kichoga mariek. Nyithindogi kasama holidays to gibudhi dala gin very idle. Magidonje gi involve themselves e yore moko maricho, especially girls. To wakwe benditi jotendwa ka gigolonwa tournament to ging'iye kamoro amora ok football kende. Wan gi netball chuo go netball mana ka nyiri, wan gi netball nyiri, wan nyaka gi volleyball. Koro gigolnwa gite mondo ng'ato samoro ok obere football to bere volleyball. Chuma gima oriwo vijende, ukelo vijende kanyakla, ukelo nyiri be kanyakla. Sama gini timore kama wayudo ka gik moko madenga to dhi anjao, gik moko maricho koro miyo jogi oriw kanyakla kendo mpira gore maber. To wadwa kwayo ni losnwa uru pewe mondo gibede level moro makata ka jatugo tuge to at least en jatugo ma okonyal hinyruok koro bedo matin. Kikanye mwatieke kidinyi mokwongo mara many pinya eno ka Stephen Otiwa mwalimu bora wacho ni NTS sindo mwalo Michael Wigo wacho ni NTS Kilimani Kisumu Anban Bella ntie nyandendwa kwa Bwai Jakogelo Dhis wacho ni NTS kodwa eyo makara kwa wale repe magabiria giwek tingo juwuoth excess mar ni yudo ka nyithindo madok school ochunge gari teriembo gari bende ayo aeritete en gino bende koro Jakogelo wacho ni direpe ong'iye ngima nyithindo tok nyithindo kende kata mana biria
mamoko mag joma dongo. Monica Kumu wacho kacha ni entiere Kayubangi North umora hinyagira mogi TV post gi pak ne ramogi kumno weche gi chopo ne oganda yo makare. Awiko Kalex ntie Kisumu kaito wuode Gunga wacho ni entie Dede Dala. Yakora mgajwangi na iwe gi kanyo matini kichana no kawendo wa Osiopes Dukai na nyisi ni wadhigo mbaka gi jagoro mar Kupeta Kelo Misori ambende osiopo kanya kora mgajwang weche mag chiwo menda koya serikal mamalo ne skunde sebedo ka kelo midhiero mai twak mondo bedo godo nito wagi kae yo machal nade to kwaya ka ngogi ni mo unje bed ni wageno migao mane ma serikal nigo migao mane ma jonyuol nigo to migao mane ma jopuonjire godo miwayo matin odo kon mbaka ne daka machuo kende wasebedo gilizo tieno maindia loko maro akeke dhimabosh. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Tikod yo makare marito cham. Tigiath makare manyalo rito cham kaka Skana Super mondo rit cham kuom thuth ketho cham kuom kinde malach. Luriki kipimo kata rapimo winjore mondo ibed gi rito maber. Tigi grams 50 kende mar Skana Super kuom guna kilo 90 kata gorogoro 40 mar cham mondo ine ni rito cham e yo makare kendo kuom kinde malach. E in japur mag kothe kaka bando, isebedo kiyudo lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth, kata mong'ere kaka osama, ere tiende gimed ketho chambi. Tigi Skana Super ma en arita makare mar geng'o kute e idechi. Skana Super, kinga kamili kwa nafaka, a product of Osho Chemical Limited. Bei manyo tich piny mar Dubai, Bahrain kata Qatar, lek mari mayudo tich gikone ochopo e wang'e. Ei Talent Bridge Careers, watudi kod jondik je tich madongo dongo. Wechiwo sire yor ndikruok e tich kochakre, uru kwayo, keti kama itiye, kaachiel kod nyisi kaka inyalo yudo visa mari, dari kod keti e ndege. Kik irit, ka okang' mar chopo lek mari kawuono. Ywa tol kata tudri kodwa e WhatsApp namba mar 011-345-4075. Lim website maro ma en www.talentbridge.co.ke kata or email e jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner, helping people move, grow and thrive. Chudo itimona ka iseyudo tich. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Nwari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika,
kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Chakro dicheng mana romo gi Sanju, ma dicheng mokongo ma en pok ogona sim, to bende pok ooro na oto dicheng mangima. Machiegni kendo nyakoro mgajwang' wadonje kidieny mar ariyo mar amany piny erokamano kuom medo keti Ramogi TV ne wasengo go mbaka gi jagoro mar Kupeta Kelo Misori mabende osechopo e studio kanya koro mgajwang' weche mag somo osebedo ka kelo midhiero kawuono ne en chieng' miyawe skunde kata kamano ne entiere digni koni gi kocha onge mar omenda michwalo gi sirikal kabende nitie skunde mabende jopuonj madongo ne kelo fuere kalore jonyuol moko notamore chulo omenda moko mag tuition makage kacha gin weche madogo e mbaka duto nyakoro mgajwang' e channel mar amany piny mar bedo kod ng'eyo ni to bedo nade nyaka sechegi machiegni ahinya aluongi gani mwalimu erokamano Wanza teacher anan japuonj donge kata sani yeah karibu sana erokamano mabedo kodi kinde mokalo kendo machiegni ahinya dichiel kamano yeah nyiswa ni to sani bedo nade ki gango berni ni ahero ni rwaka ngolo koro giwangi maler mineno ng'iyane na sekta mar somo ganda ywak giwacho ni sani sekta mar somo achiel kuom ote mana ayudo en ni sekta mar somo gi thieth en gik ma chiegni gi chuny oganda nikech ka ok opuonj nyithindo ok opuonjore to bedo nade odiochieng'go mabiro king'iyo sekta mar somo wantie kama nade mwalimu sekta mar somo kaluwore gi gima timore sani wanyalo wacho ni ok odhi maber ahinya to onge moselal nikech wan kaka jopuonj to gi kaka wang'eye ni wan ewi teko mar somo ni kendo gik mosekethore kata madwa kethore wanyalo loso ka dipo ni winjruok owuok maber gi sirikal. Gima miyo somo bedo matek en ni piny tek nikech jonyuol mang'eny onge tich to somo bende beche ok yot. Sirikal nosewacho ni somo en according to chik mar piny ni somo en gima ochuno to kendo somo en adieri mar ng'ato ka ng'ato koro ng'ato ka ng'ato nyaka dhi skul. Koro nyithindo mang'eny nitie skul kendo skunde mang'eny bende oyaw to kendo nyomo somo mawuok e primary kadhi e secondary bende transition koro en 100%. 100% transition onyiso ni mano en gima ber ahinya mosetimore e pinywa mar Kenya. To nego bed ni koro ka wan gi transition ma kwa e primary kwa dhi secondary osebedo maber kamano. To nego bed ni koro wachako wageng'e wagoyo kumba mar gimiluongo ni quality. Koro quality mar somo mar Kenya ema koro wanyalo wuoye ni to quality be ber. Koro kanye ende maneno ka ntiere pek ni quality mar somo mar Kenya ok dhi bedo maber kaluwore gi weche moko madwa wacho kae. Mokwongo en ni wan gi somo ma nyasani miluongo ni competency based education. Competency based education onego bed ni en gi mise maduong' mogeng'ore e yor teknolojia masani. To wayudo ka skunde mang'eny onge gi teknoloji masani midwaro mondo nyithindo tigo mondo som. Mano mineno ka samoro jonyuol moko ywak ni onyisgi ni mondo nyithindo mondo odhi okaw ogo picha gima ne gitimo e skul gima gitimo dala mondo giter skul. To iyudo ka jonyuol mang'eny ok nyal afford kata nyithindo mang'eny bende lwasi mar kama gidake ok oyiene mondo gitim kamano. To kuonde miyudo ka nyithindo moko to iomo gi mitoka kendo dhi gi kompyuta nyathi ka nyathi koro okelo gwenyruok e yo mar ni to bende somo ni bende okelo gimiluongo ni equality. Koro equality no bende koro onge. Koro wan gi segments en kidienje mag jok
masomo maber to gi jok masomo marach nikech gik ma gitiyogo e yor mar somo ok otimore. Kato kwa biro kur jopuonj ka iyudo ka e grade 6, grade 7, 8 and 9 lwasi ma gisome ok ber kendo jopuonj mantiere e skundego ok gimor gi kama gisome no nikech mokwongo iyudo ka gik ma gitiyogo mar puonjo gin gik ma ok oromo. Jopuonj go endo bende kaka otergi kuondgo ok otergi gi lony ma ginyalo puonjogo klesego te gi gimiluongo ni learning areas monego bed ni gisomo. Koro iyudo ka skul moro nigi classes go 4 gin gi streams 6 kata streams 8 to jopuonj to nitiere 4 kende to learning areas to gin 9 e class ka class. Koro mano endo nyiso ni wan gi rochni e yor somo masani momiyo ok wane ka nitie pogruok maber. But nitiere e mbele ka indi aneno ka ok odhi bedo marach ahinya. Nikech moloyo naneno ka skunde moko oseikore mar yudo jo grade 10. Jo grade 10 sama biro mbele kae gibiro dhi secondary school. Gima koro dwa theko kanyo ni to bende pathways magikawo magidhi ge grade 10 be gin gik manocha okete misema mugirore maber. Mane mantiere tabu. Kato kuro kendo mogik to ni pesa ma sirikal oro e skunde mondo jisomgo ok ochope yo maler kata ok ochop te. Kaka sani endi wadhi e tam 3 to iyudo ka pesa moko manonego ore tam mokwongo pok ochopo gi tam 20 bed ni ok otieki. Koro skunde nigi gope kendo jopuonj nigi ng'ikruok mang'eny ka jogope peyogi nikech koro pok gichulo gik manonego bed ni gitiyogo e skul. Koro magi gin gik makelo pek e yor somo masani. Mwalimu, nitie paro moko mawuok ni sani odwa medore ahinya king'iyo kinde mokalo. Samoro inyalo yudo ni samoro onge omenda gi odeko lakini sani giwacho ni odwa chore ahinya ma kawuono yawo skul tiwinjo ka PS mar weche mag somo jagoro Mungiyore wacho ni idhi yorgi e jumani. Nyiso ni jok mayepo sani timo nang'o, nyiso ni nyaka giriti. Chien kacha neno ka kata ne bedo gi ng'ikruok. Paro moko wuok ni ne bet bere. Sani neno ka nikech 100% transition ne ok ochakore kawuono. Ne en gima nochakore chon. Dibed ni nitiere ng'ikruok e kitelo manyien ahinya e sekta mar somo. Ok apar ni nitiere ng'ikruok nitiere kit telo. En gima osebedo ka timore. En mani koro sani endi gimomiyo koro nyiedhore ahinya ni kuonde mang'eny nitiere ng'ikruok. To gima osebedo ka timore chakre 2018 ni pesa mar somo ni ok osebedo ka chopo maber. Koro telo ni endi ne ok en telo mana masani kende. En telo manosetimore kochakore ka telo machon. To waseyudo ni jok mosebedo ka tiyo e yor ka ministry mar education ok osebedo ka tiyo tich maler. Nikech ok gisebedo ka giting'o otamba makwar ka giwacho ni pesa pok omigi koa e treasury. Makech ni pesa mosemigi thothne bende gidongo ministry headquarter ka. Mamando onego bed ni chopo e skul. Koro mae okelo rochruok mar somo. Ok apar ni en telo masani emokelo ng'ikruok ni. En ni nitiere gimiluongo ni systemic problem mar jok matiyo ka ministry mar education. Lera gima timore ni e yor mar somo kaendi ka ok watimo chenro maber through planning to ok wanyal yude correct. Nikech onego bed ni wang'eyo ni e higa ka higa wan gi nyithindo monyuol maromo 1.2 or 1.3 million. Kendo ka gikigni madhi 5 to giromo gisedonje early childhood education. Koro ka gisetieko higni 2 kanyo to gidhi donje gimiluongo ni grade 1. Koro wang'eyo ni grade 1 e higa ni endi en namba machalo kama kendo wan kode plan machalo kama. Koro miyo ok onego bed ni en gima buogowa ka koro giwuok ni gidhi skul ni koro nitie ng'ikruok. Njesi ni nitiere mana jok mosechano ni gin yor mar somo ni ma gidwa rocho. To ma timore mana e ministry mar education. Bende nitiere chike matayo kit kaka owinjo bed ni ipogo omenda e skunde gi piny owacho. Koso ka piny owacho chiewo kiny
jumane wanyachiwe dwe mabiro kiepo kendo gichiwe after 3 months kata 2 weeks. Bende nitie chik manyiso ni mae samonjo be ni ichwale omenda gi koso sirikal timo mana kaka ohero. Nyaka ne sirikal bed gi chenro mar tero pesa ne skunde. Ne en gima oseng'e ni ka itero pesa e skul to tam mokwongo en tam mitime gik mang'eny. En tam monego bed ni itero tamalo 50. Tam mar ariyo tamalo 30. Tam mar adek tamalo 20. To maendi kaluwore kisomo mar secondary school onego bed ni en 22,244. Tiyudo ka maendi kosebedo katimore. Mano chako gik dwe mokalo cha to minister mar education cabinet secretary mar finance owacho nang'o ni pesa ma gisebedo ka gioro en 16,900. Mangeche ni nitie osebedo ka rochruok osebedo e golo pesa koa e treasury kimiyo ministry mar education. To gima lit mogik kende wachno ni pesa mang'eny koseter e ministry mar education mar 16,900 pesa madugo chopo e secondary school for example en pesa miluongo ni kata mana siling 11,000. Koro maendi osemiyo koro iyudo ka skunde moko koro wuok ni gimbe koro mondo gi survive environment matek machalo kama. Koro nyaka koro gi charge gimiluongo ni extra levy. Maendi koko misebedo kiwinjo kiwacho ni koro gichajo extra levy nikech gin gi commitment monego bed ni mamiyo somo nyalo timore. Moloyo kowach ni buge ma itiyogo ma jopuonj miyo nyithindo mondo kata ma japuonj mar kwan, japuonj mar kisungu, japuonj mar geografia. Ka bugego ok ginyal chiwo ma mindike to chuno ni nyaka koro ging'iew from another source. Ka nyithindo dwa timo penj to nitiere gimiluongo ni false cap kata rims mag duplicating papers. Matinde jomoko keto skunde moko iketo ma nyathi ting'. Koro iyudo ka nyathi ochun ni mondo odhigo. Nikech ka nyathi osedhigo ma ok oting'o pesa nikech ok dwa ni mondo ochaj gi extra levies. To kochopo kuito skul koro yudo kaka timo penj. Maendi osekelo gimiluongo ni msigo mapek ne jonyuol matero nyithinde skul. Koro maendi en nyawo mar yo ma sirikal oseketo mondo okonygo somo mondo odhi maber. Achiel kuom weche ma bende nowaketo kae weche manyien en wach mar tuition. Nitie skul mar Nyeri ma Muvuki mantiere e kaunti ma Machakos. Mane yudo ka koro jopuonjre nitiere geto din ne gi rangach ni ok ginyal donjo kaluwore ni japuonj maduong' wacho ni ne ok gichulo omenda mar tuition. Nyiswa ni to bedo nade? Seche moko inyalo yudo ka nitie skunde mokelo tuition, jomoko kete ibiro kihero nikech jonyuol to ne wacho ni wan nonyiswa ni jomohero emodhiyo to sani kwachopo to koro idinonegi nikech ne ok gichulo pesa cha. Koro ne dhira bende no ni to kane ok idhi tiketo gidwa chulo nang'o. Uwe wa tuition ni be noluwore kod chike mag skunde. Gima timore e Kenya kaendi samoro nyalo buogo ji. Nikech iyudo ka koro kogeng'ne nyithindo mondo nyithindo dhi skul nikech ok gichulo to koro koko wuok. To chutho jonyuol mokwongo ok dwa bedo gi nyithindo dala. Mama ndi momiyo giwacho ka dipo ni idhi e buche mag jonyuol to gipenjo nang'o miyo wan nyithindo tamni ok dhi e tuition. Ambi dala wantiere but skul. Kendo na anti dala rusa nyaka nyoro. To ok naneno ka nyithindo dhi skul. Nikech ang'eyo ni e chik mar somo nitiere circular mogol ni onge tuition. Koro somo misomo bang' ka skul oselor en onge. Somo michulo kendo e skul miluongo ni tuition en ok ang'e ni en mane. Nikech magi gik ma ochan e chenro mar pesa ma ministry mar education onego beni ore skul ni tuition okava pesa machalo kama. Koro gima timore ni jonyuol ok dwa bedo gi nyithindo dala to ka giseyie ni koro gidwa chulo to jopuonj bende koro neno ni maendi gima nyalo yudogo coin moro malang' bang' kosechamo msara. Tiyudo ka koro jonyuol koro dwaro mano mondo obed mana free. To jopuonj no ketho time gi obedo ang'o e skul. E skul bende olor to kendo en e yor kuo. Koro gimodhiera ni to koro ere kaka koro gichak giduogo gi ywak ni koro gidwa chulo to gine mana giwacho ni mondo gino chul. Nikech kaluwore gi chik
to nego beni japuonj no bedo reported ka ministry kata ka teacher service commission ni nang'o miyo kawo nyithindo kete skul sama ok onego gibedi. Teri gimomiyo en sama onego bed ni nyithindo timo games e skul. Ten koro nyithindo moko nie klas ipuonjo. Wan jopuonj wan gi thuolo mar timo gimiluongo ni remedial. To remedial ok onego bed ni chulo. Koro ka dipo ni giketo ni chule, to mano endo koro gichula chula kitambo. To koro chik ma giketo kidhi e tuition to en gimo ket e thenge mar chik, ok en gima chik dwaro. Ka en winjruok to en na margi. Ma mano endo bende freedom monego bed ni miyo skul mondo bedgo. To kobedo ma koro gitemo nyithindo kik dhi sama onego bed ni nyithindo dhiye, to koro en mano gitimo bang' chik. Kendo koro ok en gima oriere. Mwalimu Kiding'a bende koro nitie digni weche gi ma capitation kata chiwo omenda e skunde koya piny owacho mamalo. Ere migawo mar Kuppet nitiere godo? Ang'eyo ni jagoro mar riwruogna bende kedo ne ratiro mar ng'iyo welfare kata bedo mar jopuonj ni kare. Ere migawo ma untie godo e wach ma kama? Ere kamudonje? Gima timore e capitation en ni kaka wan kaka jopuonj wan be wan stakeholders mag education. To kendo affect members wa. Nikech ka sama capitation ok ochopo e skul maber, to gino inyo members wa. Nikech members wa ema idwa ni mondo chalo mondo tima amusa kind of miracle. Ni gikawo luth gichwado kidi mondo ogol pi. Koro mano endo en gima kelonwa tabu. To emomiyo wan koro koko mwagoyo mwadongo ni ogol pesa ma iyudo ni thothne ni ka ok wago koko to capitation money no endo jo-ministry oling'a ling'a. Nikech jotelo mar skul ok nyal go koko e wachni nikech luoro mag obvious ma gin go. To wan to koro waonge gi luoro gin gi luoro mar penjo nikech gin gi luoro ni ng'ato nyalo wuok ma migi kum nikech mano koro gichalo gima gigoyo sirikal ma gitiyone. Koro mano emomiyo wan to koro kwa luor ni mondo wapenji ni to haki mar Kenyans ere ng'ama nyalo chung'ne. Nikech gima timore malich kende weche mag capitation. Ing'e ni capitation en gima okale bunge. Ni maendi Kenya biro bedo gi ni wa support education. To jochung'wa manie bunge thuolo ma gin go gen thuolo matin ma kinjo ka gigo koko ka giluongo minister mar education kata cabinet secretary of education e committee meeting ka gigo koko kanyo. Pok awinjo chieng' ma giwuok ma gidhi e bunge ka gigo koko ni pesa pok ogol e skul. Koro miyo wan kaka jotelo ni jopuonj nikech members wa ma hinyore e yor delivery e implementation mar education programs koro nyaka wago koko. Koro koko ne wantiere go. To waonge go official entry e golo pesa mar capitation mondo water. Koro nyalo mana go koko. Wanyalo mana go koko. To bende useluonge twak gi migawo no mar somo mar twak ewi wach mar wasendiko 1001 letters. En gima wandiko barua mwa kendo wapenjo kata mana through go sime ne cabinet secretary kata permanent secretary ni principal secretary ni ere gimomiyo pesa pok odhi skul. Kaka kawuono ni en gima ne wawacho juma mokalo. No wawacho chieng' Wednesday. No wacho ni golu pesa mondo odhi skul kapok oyaw skul. Waparo negi ni gigol pesa mondo odhi skul kapok oyaw skul. Ok odwa ni wabro go koko ka nyithindo dhi skul. To koro kani endi winjo ka giwacho nang'o ni pesa no ibro gol jumani. Ibro yudo ni dwe moro chiko ka nyithindo osedonjo skul pesa no pok ochopo skul. Koro nyawo no to ntiere mana e ministry ga. Pane migawo mar somo buono duond riwruog jopuonj mar Kuppet. Wachi? Uparo ni migawo mar somo dipo ni obuono duond Kuppet. Nyiso ni okodew duond Kuppet e yo moro amora. Ok apar ni en kamano. En ni koro gi migawo mar somo rocho somo owuon to emochung'ne. Nikech ok onego bed ni migawo mar somo ok onego bed ni rito ni nyaka Kuppet go koko.
ka kupeto go koko to koro geche ne things odhi marach ma geche ni koro chal ka gima onge ng'amo ker. At neno ni gine giwegi girocho mana yor somo ok ni gibuono duol kupet. Nikech wan ok wago koko ni wadwa mana go koko. Wago koko nikech wan stakeholders mag education kendo wan be wan jok machulo osuru ma wang'eyo kendo haki mar ng'ato ka ng'ato mane Kenya ka. Koro kwa paro negi to konego beni wacho ni gibuono mana dhowa. Nikech mano jalo gima girito duondwa to duondwa no oge dwa tiyogo. To gin gi jok manigi mandate mar execution. Pesa no endo ok mar ng'ata ng'ata e ministry kanyo. Pesa no ok mar ng'ata ng'ata e treasury. En pesa ma opuodhi to kendo taxpayers emo chulo mondo tir go support gi education. Yeah. Yeah. Owacho kacha ni jumani kadhi rumo kata giko mar jumani idhi chiwo omendano ne skunde. Pono ni singo ma kama ochopo kare. Udhi timo nang'o? Wan biro chopo kare ma biro timo gik ma ok gi expect. To sani to pok wachano timo gima an apare pacha. Kipenja gima nanyal timo pacha to mano koro ok awuo gi duol mar kupet. Kupet pok ochano ni ka ok jogo chulo to mai gima watimo. To gima wasebedo kwa paro negi. Mwaneno ka jopuonjwa mang'eny oluoro. Owacho ni kadiponi ni somo ni jogi ok dwa support education. To kare we uru dhi school. To mano koro wachalo gima koro wan saboteurs. Wan jok maketho. To wan wawegi wan tichwa en ni mondo wa engage government kaka a social partner. Kendo mondo wapar negi e policy kuma nitiere gaps. Koro ka gaps gendo gitamore fill emomiyo koro wago koko no. To kune ok ochuno ni nyaka wago koko. En ni wadwa paro negi nikech wan jok motelo ni jopuonj mahinyore e delivery mar service. Yeah. King'e wach ni malong'o diponi en rem timo chenro makare. Otose ni poor planning koso dino bed ni omenda ema bet chenro matin e sirikal koso dipone gin misplaced priorities kata neno ni gik monjo ket mbele koket mbele gik mo ok ochuno ahinya miketo mbele. Ineno ni ma en okang' mokaw gi sirikal omiyo gini keto picha mane kuom piny owacho. Dipo ni gionge chenro makare koso dipo ni omenda ema samoro tin koso dipo ni omenda mantiere iketo kuonde moko winjore. Mwalimu. Gima dwano ni mondo apar ne jopiny ni ok en ni somo en gima onego beni imiyo ng'ech e yor dongruok. Nikech somo e mise mar dongruok. Ka sama somo ng'ikore to dongruok duto ong'ikore. Ka diponi sirikal nigi paro moro mag keto somo thengi ni oketo miye kata mana wang' mar 5 ok wang' mokwongo, wang' mar 2, wang' mar 3. Somo onego bed ni en mani malo. Kato koluwe to onego bed ni miyo mana health kendo kato bang'e ni chake miyo kata security. To gimonego bed ni telo monego bed ni wamiyo priority en somo monego bed ni biro mokwongo. Nikech ka wan gi education maber e piny to nyiso ni kata mana security marwa ok threatened. Nikech wan gi jok ma nyalo chiwo early warning gima chalo kama dhi timore. Wan gi jok motelo ne rieko ma wacho ni gima chalo kama bende ka ok utimo maber to ok udhi dhi maber. Nikech ni en motelo kuom gik moko monego bed ni watimo. Koka inyalo wuoyo about health. Nikech ka wan gi jok modhi somo mosomo maber to kata mana tuoche mabiro nikech carelessness mantiere ma ji nyalo bedo idwoko piny. Kata security marwa bende koro nyalo bedo maber. Nikech kata jok mindiko mondo dhi e police gin jok moko man gi somo mamalo kendo ging'eyo gimomiyo ondikgi e tich. To ka waketo somo thengi to mano geche ni ok wang'e gima watimo. Koro miyo ka sani endi gima neno ok anyal wacho ni sirikal onego we ma to kik otim ma mondo prefer education. To nitiere gik moko maneno ma kadiponi ne wan jok makawo somo maber to de ok watimo.
Chalo kaka mano. Machalo kata kaka affordable housing ni. Aneno ni kanene wami somo priority to en nonego bed ni wakete kata namba mar 9. Kik par moko bas winjo kik wakete namba mar 3 kata namba mar 4 kata namba mar 1 kaka nene saneni. Somo onego bed ni waketo malo. Nitie ji mang'eny ma bende gombo mani mondo wa kata mane boyen kata ginindi kata pap to this school. Pok aneno jok moko mayuak ni onge ot. To somo notido ka ji be okane gi jok migone gi arambe e gweng'wa kucho ni mondo odhi ogergo. PS mano kaka otimo. En mana ni PS madhurwa kucho ema koro gero ne jok maongego. Tiyudo ka somo no to en gima nyalo miyo wabedo marom. Kati liel mana gi nyangile od lum to this school. This school. Somo no nyalo miyo wabedo marom. Wapimni ni an kane onge somo bedo kwaromo kodiga. Somo ne mamiyo anasedho kata ndege. Nikech gima tera oko en mana wach mar somo. To bedo na onge gi ot okane karama. Okane karama. Kati onge goto wanyange. Nitie paro mosegol ni pesa affordable housing kaka ichoke ir jotije cha mwalimu ni de kawe akawa to kete skunde ni de en paro makare. Iparo na ingi gima timore nyathiwa e piny kaendi ni Kenya kaendi kadino cha ni beni wakao siling 1 gi simon kuom jok matiyo te to kete education pesa no kola siling 1 gi simon. Simon 1 gi simon. Iwinjo. Ni manendo onge ng'ama oseno ni manendo step malo. To gimomiyo gihero pesa ne ndiro mo pesa di sego kwano ne nyiswa ni en pesa mok tin. Nikech ka jok matiyo gin 1 million to siling 1 gi simon e dwe ka dwe. Ne pesa ma ugolo kanyo. Kato kendo koro jok mang'iewo chumbi bo miwa kata mlotongo 2. Jok mang'iewo sabun to miwa simon. Dikoro weche mag somo gi endi ok theki. Dikoro ok theki. Gima bero nuoyo kendo ni somo nie mamiyo warom. To chalo ka gima jok manie telo ok dwa ni mondo ji obed marom. En gima lit ka ni wacho ni tie kwan mamalo. Gima lit momiyo anyisi ni affordable housing kata beno ber. En project maberna so many ways. Nikech kadiponi nwecha ni nyalo puonjwa ber affordable housing. Tende gima nonego bed ni wakawo. Nikech kadiponi wan gi affordable housing to wan ga adieri ni ng'ato ka ng'ato biro neno mach. Ng'ato ka ng'ato biro bedo gi pi. Ng'ato ka biro bedo gi yo. To ng'ato ka ng'ato biro bedo gi security. Koro wan ga adieri ni welo mabiro Kenya ka gidonjo Nairobi to wang'e ni Nairobi nigi 5.2 nikech 200,000 gin welo modonjo ka. To kaka wantie sani kata ogera affordable housing to pod ok obi ng'iyo welo modonjo ka. Nikech ok opuonjwa the value mar housing scheme ni. Penyo moko penyo to ng'abro ng'iyo affordable housing. Koro kanyo bende nitiere problem. Sani endi jok mindiko makanyo to koro apoyo sirikal masani ni osendiki jopuonj mang'eny kata bende pod wan gi fuok mar jopuonj modong'. To onge sirikal mosendiko jopuonj malo sirikal mwan goni. Gisetemo. Mano gisetemo. To ing'e ni migepe mamoko to ji riembe tich. Private sector ka onge. Koro ere ng'ama dhi chulo affordable housing. Onego bed ni wan gi gimiluongo ni corresponding development in terms of employment. Mondo koger udi, miyo achiel ibiro ng'iew 3 million to onego bed nitiere ng'at manyalo chule after 10 years. To ka koro jok manyalo chulo gigo ok nyal access these houses. Wan kaka jopuonj adwa manyisi ni wan jopuonj wan gi gimiluongo ni mwalimu cooperative. Kendo nwagero udi moko kamiluongo ni Kisajo Masaika. Koro igni 10 down the line kata nus gi pok ong'iew. Ng'amonjo bed ni ng'iew gi jopuonj. Koro jopuonj monego bed ni mane gero ne gi mondo ng'iew gi. To koro jopuonj gende ma koro kendo ne pok ong'iew gi. To kendo ma koro wachako duwa invite jok ma private mondo ong'iew. Pod ok ong'iew gi. Mano example manyisa ni affordable housing kata ong'iew kata oger to ji mang'eny ji matindi mabiro
donje. Koro jok ma gik mondo chwa luoro ema pur bro medore ni jok man gi pesa bro dhi rundo udigo kato koro gi speculate mana kaka jok moko kao land speculate sani e piny moloro Nairobi ka. Iyudo ka jok man gi lo koro ema uso ni bei mamalo mochiko kuma ni malo no to koro ok en affordable. Mwalimu antiere gachiel kuom jogegi. Yes. Telo ne jopuonj. Luongo ni Mwalimu Faith Mzomo. Mwalimu wacho ka ne ok ng'igi maber e yor welfare kaka jopuonj. Wacho ni TSC nolando ndiko interns maromo 24,000 for junior secondary, of which quite a number of them are degree holders. Kato wanalipwa 20,000 for 12 months na hapo ushuru haijatolewa. Kato wacho ni total exploitation. Kwa wacho ni kupata degree si rahisi. I know old generation will say heri kidogo kuliko kukosa, but I'm sorry, why you work? Ere pachi wach no. Ingeni onge kaka ji nyalo bedo mamor kata gi gima obedo well intended. Kadiponi gino o affect gi directly. Mane gima unfortunate. To gima da wacho ni planning e moge. To kendo kuru kumwadhie ni wanyaka kuru wabobed gi planning. Ma mondo wabed gi planning maber mondo jowa kik bed gi ywak ila ma faith nigono. To an kaluwore gi yor mondik go jopuonj kata gi pesa michulo gi go sani, pesa michulo gi go to tin. To en pesa michulo gi mara higa achiel kende. Ka higa achiel kende. Bang' higa achiel no, jok ma ochako pesa matin no gini dhi med gi kondiki gi permanent and pensionable. To thuolo momigi no en thuolo ma mpango nitiere go mondo bi gibed absorbed. Onge kuonde kane pesa no onge, sikunde moko mag ji giwegi mondiko jopuonj go chulo gi as much as Sh10,000 kata Sh8,000 jok man degree holders. Kata jok man gi certificate. Mamano koro tin ahinya. Koro 20,000 no bet ber. Kata beni kore ng'ado gi suru matin to ben bet ber. En mane okoromo. To jopuonj mang'eny osebedo oko maka ok cham gimoro amora nikech nigi kao pesa mang'eny gichulo university fee. Koro kudugo oko ka indi dwa bedo oko for higni kata 5 kapok oyudo tich, mano lit. To ka sirikal oyie omiyowa tich mondo wa hold go brief to wakawa. Beta mondo wabed gi matin no to bang'e no kuro ketwa permanent. Koro nyiso ni bang' higa achiel dhi med gi osara. Idhi kinde ndiki gi moko. Kondiki gi to koro skill margi odhi malo. Koro gin gi health, gin gi housing, ma koro 20,000 no odhi bedo kata 45,000. Nikech kondike odhi chamo Sh10,000 mar housing, to kendo gi Sh35,900 to ma bende kaluwore gi the new CBA odhi bedo 39,000. Mano chakre higa manyien. Koro gibed gi geno. Nitie jok moko motesis ni school communities ka wantiere gi jonyuol, parents, wantiere gi boards gi jopuonj. To king'iyo mbaka manigo e kinde gi ma bende koro wach mar capitation ne kelo tabu. Chalni ne nitie disconnect kata rem winjruok, paro michiwo gwenyore. Yudo ka samoro jonyuol ranyisi mana nyisi kama jonyuol koro ne bago ng'anya dhoget. Yudo ka tudruok e kind jopuonj gi jonyuol e kind wachni bedo matek. Ere gima owinjo bed ni timo mondo mi giti kanyakla, gitie parachiel kata obedo ni nitiere deko mar omenda to nitie kaka winjruok moro gi nitiere go mar dhi mbele, to ok ni ng'ato ka ng'ato blame wadgi ni ng'ane ni ema pok jopuonj gi dwaro, jonyuol ok dwa medowa nikech sirikal be chiwo matin. Bedo nade kae mwalimu? Gima timore ma antasa iwacho ndalo mokalo cha ni ma emomiyo gima ne ogai mar ODM owacho kata the right honorable Prime Minister, former Prime Minister Raila nowacho ni mondo wabed gi gimilo national conversation about policies and the way we want things to be done. Apani mane gima miss. Nikech gimiwacho ni en gima ok otimre skunde te. Skunde moko nitiere ma jok moko chajo pesa mang'eny to kendo ok gigo koko.
nikech nitie winjruok. Koro winjruok ok wanyal lichre ni waketo thenge, en gima nyaka watim from time to time mondo kik wabed gi koko e yore mag somo. Gin isolated, to gin isolated ka samoro nitiere siasa moro modonje, mamano to kanyal wuoye sani. To siasa moro modonje nikech iyudo ka samoro jatelo mar skundno machal miluongo ni head teacher, samoro ema ng'ato o target e wachni. To en gima isolated, ok en gima uniform e sikunde te mag Kenya. Nikech kunde moko tim ichulo, kendo ichulo pesa mang'eny, kendo onge ng'ama go koko. To nitie sikunde ma oluoro chik, kendo giwacho ni gin ok gidwa dhi. To kata kiluoro chik to jonyuol dwa mondo nyithindgi obed skul, to gibiro kelo mana koko ila ma koro giketo ni koro ging'anyono. Ok apar ni en ng'anyo bende moluwo target mana weche mag iluongo ni tuition. Mano mana tip mar an iceberg e skul nitie weche moko. Nikech ba winjo ka giwacho ni nitie omenda moko ne gisechiwo nonyisgi ni mag development, to gichich ni nokotigo maber. Iwacho adier ni samoro mane mar ranyisi nitie weche mopondo e iye ka. Nitie weche mopondo mang'eny e yorego, to nikech sikunde mang'eny nitie ma charge, to kendo jithieth sikunde ma kata kiluoro chik ni kidwa charge, to giwacho ni nang'o miyo ok itim kaka skul AB timo, in ang'o miyo in mari ok idwa timo. Koro jopuonj nitiere akre keke ma ok ginyal tiyo e yo maber nikech dwaro mar jopiny to gi gik matimore kar tich koro ging'eny. To tapa nitie wach. Mwalimu, e tiyo gomenda michwalo e skunde, wang'eyo ni juma achiel koya kae to koro ok wadhi go mbaka mar ni koro pok ochwalo omenda, dibedo nosechwalo omenda. Kata kamano nitiere ng'ur mosebedo. Tie skunde ma samoro chwalo nying nyithindo 2,000 ka nyithindo to nitie 1,000 kende. Nyiso ni nitiere kuonde moko ma jopuonj bende nitie ng'ikruok e yor wach adieri, ma keto picha mane e sekta mar somo gi sani. Ok apar ni en kaka iwacheno. Gima osebedo ka timore e migewo mar somo ka ni nitiere gima iluongo ni Department mar Quality Assurance and Standards monego bed ni wuotho. Nitiere gima iluongo ni KEMIS, dal moricho ni iluongo ni EMIS. KEMIS en Central Management System mar rito data mar the number mar nyithindo manie skul modonjo kawuono, kendo en nyathi mane to en e klas mane. Koro ok ane kaka skul moro nyalo ndiko ni en gi nyithindo 2,000 to en 1,000. Ka dipo ni mano timore, to nitiere ng'ikruok mowuok mapek e kind skul to gi ministry. Ka ok kamano nitiere gima iluongo ni collaboration kata conspiracy mondo gitim gima iluongo ni fraud, gi defeat system mar somo by entering wrong data mondo giyud go pesa. Maendi chala gi kaka ng'ato wacho ni nitiere gima iluongo ni ghost sikunde moko mag jochiende manitiere nyawawa manitiere e somo ka. Mana ok ayie kode, nikech skul ka skul ka skul oseyaw maniga account ma pesa wuok madhiye, to nyiso ni skulno nigi board of management, skulno endo teacher service commission otere head teacher, kendo skulno nigi jopuonj kendo namba mar nyithindo ng'e. To kamano timore, to ngeche ni department mar education en kama onego bed ni nyocha kata nyoro ne director mar criminal investigation osedhi mopenjo nang'o miyo iwacho gini ni un gi nyithindo 2,000. To pare ni pok wawinjo ng'at mondhi mobedo charged e court ni en gi namba mang'eny. En ma un kaka jofwambo gi keyo un emowache ka. Waeto. To kendo kuwacho kaka wache ni, to nego bed ni evidence no ubirogo wacho ni sikul machalo kaka sikul makupet en gi nyithindo 1,000 e record, to kwadhi kanyo to yudo ka en nyithindo 200. Koro gima timore ka endi ni apara nitie siasa moro ma ok oriere miwacho about ghost school to gi ghost numbers, nikech wan gi
wan gi department monego bed deal gi mano. To mogik e wachno, ng'ama noloso gimiluongo ni chemist noloso gino mondo gino fail. Nikech wang'eyo nitiere skunde moko ma nyithindo nitiere 600 to nyithindo mobedo entered e chemist no gin nyithindo 300. To skul to nitiere nyithindo 600. Mangeche ni system no ok oyie ni mondo nyathi maonge birth certificate orwaki. To nyathino be nigi right mar somo. Koro magi gik matimore. Ma mido ka koro head teacher mar skul kawo thuolo mondo chok pesa mondo support go education mar nyithindo modongi. Nikech system cha o reject nyithindo mondo donje system. Ng'ama noloso that system nolose gino ni mondo gino fail, ok ni mondo gino succeed. Koro mane ende pek mantie kanyo. Mwalimu second side apar kendo wach mogi kinyisa kane time waseru. Awacho kama ni kaber to cabinet secretary mar education obed on top of things. Oor pesa ne skul e wang' sa kendo nyithindo mondo dhi. To jonyuol bende obed jok manyalo cooperate. Wa negotiate our ways. Wakawo chik wakete lwetwa ni dhi miel ne jopuonj skul. Jopuonj ok dwar miel mar jonyuol. Mano kanyo mwalimu kelo misori Nyakorom Gajwang mbene jagoro mar Kupet en twak ma bro dhi mbele Nyakorom Gajwang nikech en wach mamako chuny oganda kata kamano nikech saa yeno wang'ad chenro no gi kano ka Mrs. Kasuku kanti ahero wacho ni wanyiso oganda ni pesa to nitie kata kamano wacho ni priorities opogore mane pache watiege kanyo mano ne twak mar ameny piny warom kendo saa 3 chenro maro imo riti masani nyinga Lydia Okeyo. Walando tho mar mama Grace Akinyi Obai manotimore tarik 17